Kawasudo ni jotelo mag duond bura mar UDA kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori ochano twak madhi nyime e kind kweth mar Azimio la Umoja kod One Kenya Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza ka gikoni twagno en mana gima Azimio temo dhiro godo mondo giketh saa to onge olemo modhi nyuolo. Ka giloso e gwenge mag Makalda gikoni en seche ma koro Azimio owinjo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo singo mane gichiwo ne jopiny kendo chwal dongruok ka giwere kod siasa mag pogo telo ma giwacho ni ok owinjore kata matin. Bende gikwayo oganda mondo mi obed kod horuok makare kuom jatend piny William Ruto kendo kik gidonjre e twak ma ok bi duoko chien pek mar ngima. Kamano bende gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi otim limbe e gwenge mag Nyatike mondo gita chenro mag dongruok. Ma ng'atno odhi e kot ma kot bochako ng'ado ni oyombe mochako odhi kata mondo omany kia gimoro kia mondo ogol ni ang'ocha kia sava sava ni wan onge Migori ka koro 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 pod walar ang'o ok wadwar gima dhi loso president marach ne ne joma biro chien ni ni ng'ato ang'ata moseyombi tidhi wacho ni wabar koseyombi tikelo confusion ni wabar bar onge ng'ato ng'ato kosetiyo gi pesane mang'eny moyombo mo wuoyo gi ji mang'eny molande modhi e kot motieko koro ng'ato onego miye thuolo mondo serve the people of Kenya. Winjo dalawa onge gima ichako iwacho kendo omiyo gima ni Bomas of Kenya an ok ane results madhi wuok maber nikech ka dipo ni gin jadieri to ang'o miyo jomoko pod kiro wach negatively. Akwayo oganda mar joluo wariwre uru wabed uru gimoro achiel ni Nyasaye ema yiero jatelo wang'ni wamiye uru jalang'o ni William Samoei Ruto ohero joluo uneno ka jogewa osekawo miyo telo ka machalo gi wuodwa Mheshimiwa Omondi Anyanga uneno komiye telo maduong' kacha cha ang'o ma pod wayware ne kode ka wadhi kamae ni pile pile koyombwa to wadwaro nopognwa mkate nus pile pile koyombwa wadwaro mkate nus mano wanyiso nyithindwa maa chien gi ni chieng' moro kata gitelo gin be gichako gigolo koko bilagi to koko gi kelo dhawo. Ni wadwaro ni mondo ji owuog oko mondo join party ni wadonjuru e party mar UDA nikech en e party mar sirikal to kendo en e party ma kwabede to wadhi yudo konyruok makiny.